apar koda ariyo tok sa ang'wen mar okinyi ma kawuono man ranyisi ni mbaka oromo chako sani ka to wadagoyo mbaka kotenore kod kaka oganda mathoth bende neno ni piny Kenya ringo. Kaono en tarik 1 dwe mar apar kod ariyo odiochieng'no ma piny mangima dhialo odiochieng'no mar kedo kod tuono mano mar ayaki. Nyakoro mojogi nyaka sani kama ntiere kar ka wadagoyo mbaka ahinya thor wach kawuono ka warango odiochieng'ni ma kawuono ma iluongo kanyo ni World AIDS Day. Kaono wantiere ka kod welo wadagoyo mbaka ni achiel kachiel ka wapuonjore kendo wang'eyo maling'ling'. Wanyalo wacho ni maling'ling' mopondo ahinya kawuono warango tuoche malandore nikech ayaki. Gini gik mathoth mantiere kar kae to ahinya wadagoyo mbaka ni kod jokanyo ma bende osebedo kae ka kedo ne ratiro mag jogo modak kod kute mag ayaki. Kaono nyakoro mojogo ka wantiere kar kae achiel kachiel wadhi yudo thuolo mano mar goyo mbaka kodgi kendo gimiyowa paro mopogore opogore kaka oganda kendo gigo ma gisebedo kata ka giluwo pile ka pile ni to odiochieng'gi chal nade. Anyinga Cleophas Oluoch jakisumo ka kwar mokeo nyaka sango to twak ma kama ing'e maber ni ok wabed godo kendwa. En mbaka mabende nyaka wago gi oganda. Mano okinyi ma kawuono imiyo kawuono wantiere ka mar mondo mi wawinjgi ane achiel kachiel ni to piny Kenya ringo kodgi nade odiochieng'ni ma kawuono. Adhi miyogi thuolo mar mondo mi gimoswa okinyi ma kawuono ka gimiyowa paro. Iwacho ni kata gimbene kaka gichiewo kendo kaka odiochieng' ma kawuono gidhi bedo gi ranyisi kata ka giparo odiochieng' machalo kamae. Kawuono mae mbaka mwadhi bedo kar ka adachako mana machiegni koda ka antiere ka kod an Okaro mabende en jakanyo mano mar riwruogno mong'ere kaka NEFAK mabende kawuono chopo e studio mar okinyi ma kawuono kae. NEFAK no en mano miluongo kanyo ni the National Empowerment Network, mano of people living with HIV/AIDS in Kenya. Mano kama gintiere kar kanyo. Koro ka neno NEFAK kanyo kikiperi mato en short form mar riwruok mane. Arokni machiegni an kendo mosi oganda wa okinyi ma kawuono. Ichio nade? Amoso uni kwara mogini oyawore uru. Kaka Cleophas onyiso, nyinga en Ann Okaro, an japuonj, jakom maduong' mar network mar Positive Teachers in Kenya. Amor ka bedo kodwa e studio kawuono mondo wago mbaka e odiochieng' ma waparo jogo moselal kata tije ma wasetimo tego jok ma odak gi tuo mar ayaki. Kamano. Erokamano ahinya kendo machiegni agunero kamano kuom thuolo mar biro ka mondo mi igonwa mbaka bere kotene kod odiochieng' machalo kamae. Kama chalo nyakoro mo jonga ntiere ka kod Austin Orage. To moko ne wandike marach. Aposta okonani waduoke mondo mi wagol en man kanyo. Beno dhi ni orange, ni koso gini en orange. Kama entie kachiel Austin agunero kamano kuom thuolo machopo e studio okinyi ma kawuono imose oganda. Kamano agoero kamano kuom thuolo ni Cleophas. An iluonga ni Austin Orage. Kedo ne joma odak gi tuo mar ayaki. To mokwongo abro kawo thuolo mondo agoero kamano ni Nyasaye kuom miyowa kinde noruonwa piny. To ago ne Nyasaye manyalo gik moko duto manochweyo piny koda polo. Ok Nyasaye mamoro. Koro agonero kamano mokwongo. Then ne joka nyanam duto te ma neno wasani be arwako gi e chenro ni. Kamano koro ato to iluonga ni Austin Orage kaka sewacho no. An akedo ne ojende mondo mi ging'e wapuonjo gi an kaka ma iluongo gi dho ngere ni peer educator. Mondo mi ging'e ber mar pimruok mar ng'eyo chalgi kata manigi tuo kako onego bed ni gitimo. Koro mano e gima kedo go kuom sani. Kamano. Erokamano kuom thuolo achak mana kod odiochieng' ma kawuono ma tarik 1 Desemba en odiochieng' midhialo ga World AIDS Day. Tiende nang'o koro ka kori kirange kendo kaka oganda mathoth osebedo bede ka rito odiochieng' ma kawuono. Ote maduong' ahinya mantie odiochieng' ma kawuono kata kete mar aparni. Kamano chenro mar World AIDS Day ni en odiochieng' ka nyalo temo loke gi dholuo ne kata dewa mani dala jogo manyalo winjo. En odiochieng' maduong' mwamiyo wach mar tuo mar ayaki ni thuolo mar mondo mi ong'ere mondo mi wabed gi ng'eyo. Wamiye ginene wamiye obedo gi ng'eyo ni ntiere gimoro tuo moro ni ayaki machando jogo wa. Koro en thuolo momi oketi e piny mangima mondo mi obed gi ng'eruok nikech kwa ng'eyo chien kucho no chando jogo wa sana. Koro wakete tiyudo ka pon ti joma chando koro mi ikete mondo mi obed gi ng'eruok.
Koro mane kaka anyalo lere matis mondo mi jogi uwinji. Erokamano ahinya. An arwaki chenro bende kawuono, odiochieng' ma kawuono en gi pek machal nade kitimo rapar machalo kama, kata pek monego bed ni ikawe godo ne oganda jo Kenya mamoko? Erokamano Cleophas. Odiochieng' ma kawuono en odiochieng' mopuodhi ne jogo modak gi kute mag ayaki. To en odiochieng' ma dhano duto te piny ngima onego kaw gi pek onego bed ni kawego. Wach ma wagolo en ni ji onego bed ni ng'eyo ni ng'ato modak gi kute mag ayaki bende en dhano kendo nyalo timo gigene kaka jomoko. Wach mar akweda ema watemo wacho ni dak gi kute mag ayaki ok onyiso ni koro in ng'at mopogore. Chon jogo mane nigi dhoho leprosy ne kawogi kaka jok moko miketo tenge. Kane ji pok oyudo puonj moromo, ji ne okawo tuo mar ayaki kaka leprosy. To bang' kane ji oseyudo puonj manyalore kendo moromo, Kenya ka anyalo wacho ni ji mang'eny ong'eyo chalgi kendo pod ji medo ng'eyo chalgi kendo gitiyo gi jogo modak gi kute mag ayaki ka gitemo ng'eyo kaka ginyalo konyogi, kaka ginyalo tiegore e yorni mondo ji te obed ni idak go kata ok idak gi kutegi to wan kanyakla. En odiochieng' ma wawacho ne piny ngima ni ng'ano modak gi tuo mar ayaki nyalo dak higni mang'eny kalure gi kaka en owuon o decide ni odwa dak e ngimane. En odiochieng' ma waparogo jogo bende manosewewa. Moko nowewa nikech kony nokobiro negi mapiyo. Moko bende gin ne chunygi oae mowacho ni molo dak gi wich kuotno to watho nikech nok gimuonyo yath e yo makare. Koro wan ma pod Nyasaye omiyo wangima ni wangima, wagone erokamano nikech wanyalo biro ma wabed e studio kaka ma. Chon ne tek ng'ato wuok biro ni bet ni kori wacho ne piny ngima ni an adak gi kute mag ayaki. Noko yot. But nikech tiegruok ma wayudo kuom sirkal to gi non-governmental organizations and also the government, National Syndemic Disease Control Council, NASCOP, gimiyowa puonj makare, that capacity. Omiyo wanyalo bet kama wawuo ma wawach ne piny ngima wantie kendo mae tich ma watiyo. Erokamano ahinya kendo wacho ni en chir ma oganda mamoko bende ponono pok obedo godo kata ka puonj ma kama pod imedo chir no onego bed ni wabet go. Ahinya nyathi monyuol gi kute mag ayaki kaka ng'ama duong' en puonj mane manyalo miye. To koneno chir man go nyathini be bong'eyo ni ka japuonjna mapuonja nyalo bedo gi chir mar wacho kama, omiyo kata an bende anyalo dak gi chirni kendo adak higni mang'eny kaka japuonj. Erokamano ahinya. Bende kaka japuonj Austin, Yes. en gimoro ma sani iwacho ni ok en gimoro ma inyalo bedo ni ipando. Tuo mar ayaki en gino ma ntiere nyaka e sikunde. Nyithindo ma samoro ipuonjo mirado godo, rowere ma bende gintiere giwuok oko mar mondo mi ging'e chal margi. Jogo ma pok ong'eyo chal margi kata wacho ni testing ma kamagi, wacho ni kapok opim gi gintiere oko. To tok pimno bende oganda rwako gi e kindgi kaka iwacho ni en achiel kuom gi maonge akweda moro amora igi. Gini en gima osebedo ka chendo sana, but en gima watemo kedo go mondo mi wakel jogi kanyakla nikech iyudo ka e community kuma wadake gisebedo ga kwede kabisa. Iyudo ka ji oseluor kaluwore gi tuono nikech kaka ne osebed kokawe, ji ong'e ni en tuo mar anjawa, en tuo mikelo gi gini. Koro iyudo ka nitie nyaka jomoko ma ng'ato nyuolgo, nyathi monyuol godo dhi skul to onyuole kode. Koro iyudo ka obedo gi pogruok gi jowetene kong'eyo. Koro magi gik motemo mondo mi waked godo kwa ng'isogi kaka ginyalo dak, wang'isogi yo, wang'isogi ni gino kata mana kiseyude inyalo mana ritori maber, imuonyo yath, ichiemo maber, tidak adaka mondo mi ging'e kaka ginene gibed gi akwede moro mane ji ng'eyo ni in kiseyude to ing'eni inyalo keto kata ni yudo kata ni ng'ato ok nyal
gine ne modho go kombe kata kodak kodi tiyudo kata ka atuo ka modho pi kata go kombe tino kinyal modho go kombe no koro gik makamage motemo kedo go mondo mi ang'owa orum stigma cha miluongo na kwede gi dholuo mondo mi otimang'o orum ene mosebedo kochando kata nthindo kata mane skul yudo kata koponi awach ni koro adhi yudo kan ki nyathi madhi e secondary to otuo ka jowetene oseng'eyo iyudo kobedo ikire oko gi jowetene nikech otuo koro wadwaro ni kata yudo kata mane facility kuonde ma gikawe yedhe koro gibedo maluor koro magi gik motemo kedo go mondo mi giyud kata kaka kuonde ma gikawe yedhe ka gikaw yath maler giyud jok ma rwakogi maka gidonjo to rwakogi gi hera wuoyo kodgi maber giyudo kata mbese gi nyisogi joma tuo wetegi ma nyalo nyisogi kaka gimbe gituo gisedak gi ginene koro magi gik mokedo go makata koponi yudo ka nthindo maniga kwede kamano item puonjgi mondo gitim ang'owa ging'e ber ne ging'e giwach ni kare ginyalo dak kata mana igni mang'eny kata mana igni 50 ka giritore gi muonyo yath mondo mi odwok teko mar kwiri mar ginene mar mudhusi no piny koro yudo ka gidhi adhiya kendo gidak maber koro magi gik motemo kedo go sani mondo ging'e ni bang' kata bed ni giseyudo tuono to pod ginyalo dak kendo gina kaka wan kendo gina kaka joma moko kendo ji ngima maber koro mane gima watemo kedo go sani mondo mi ging'e koro yudo ka gina kaka achiel kuom joma mamoko kamano ahinya kama dhi bedo kae ka warange iwacho ni achiel kachiel an nitiere oganda modak kod tuo mar ayaki kendo nitiere kwede mana bende kaka wasewacho to koro ma en tuo achiel mantiere karka ka uno loso kako to ne kod tuoche malandore nikech ayaki kendo kae nitiere riwruogno ma bende in achiel kuomgi kendo jogo mosebedo kata kaloso motegno kata eigi mano mar NEFAK ka iwacho ni achiel kuom gigo magirango en mano magiwacho ni gitimo advocacy gini weche mar capacity building gitie gima chelo bende ma wacho psychosocial support ikini gik mathoth ahinya mapod tiere karka community empowerment kata chiwo teko ne community kata gweng' ma iwuoke kanyo mondo mi gibed kod ng'eyo e capacity building machalo kamae bende oganda wa oseng'eyo nikech mokwongo wacho ni ka isebedo tuo to koro en mana gimoro achiel kendo mantiere karka ikri mar geng'o mamoko mapod bende nyalo donjo kalore kod tuo ma intiere godo inyalo lero mana mathoth kotene kod ma nikech ma achiel kuom weche moko bende maponono tero jok moko piny moloyo kata tuo achiel mantieko mar ayaki erokamano Cleophas gima nyalo wacho ni kaka jok modak gi kute nitie mang'eny magikale kute mag ayaki en separate but apart from mano nitiere tuoche moko mabiro kaka cancers, nitiere diabetes, nitiere high blood pressure. Mang'eny gi yudo. To ng'eny gi yudo ka seche moko ng'ato eno muonyo yath to tuoche moko gi nitie kae machendo. Tainya mane masani nego jowa mang'eny. Advanced HIV disease. Higni mang'eny ma wase muonyo yath iyudo ka koro the system oseng'iyogo but chopo kamoro ma kata dendwa bende koro ol iyudo ka chong gini gi obedo eroded nikech systems wa ong'iyo gi yadhni koro advanced HIV disease ni ema watimo ne advocacy sani maduong' ogandwa onego ng'e ni tuoche gi apart from HIV disease tuoche mamoko gi wageng'o nade gine kaka mage ponono mathoro yudo cancers wan gi high blood pressure wan gi meningitis wan gi diabetes koro yudo ni tuoche gi chando kabisa jogo modak gi kute mag ayaki nikech ng'eny gi yudo ka gin jok ma maybe kalure ga kata tich norumo koro en ng'at modak mana gohande moro and then the stop order benyecho affect wa kabisa nikech nitie jogo mane advocacy gi capacity building psycho support mane wayudo gi emiyudo ni ne miyo gi mijing'o chande mar bedo ni kata ka gituo kamano to gineno kaka gi support themselves bedo matek nikech ARVs imiyo wa gi sirkal but koro tuoche moko gi advanced HIV disease oko kete kaka package
kata mana e social health docket noero to bedo nwa matek nikech yudo ka ng'ani samoro en gi tuoche moko gi advanced HIV disease kako yudi yath magi pesa duto nyako spend extra nikech facilities magwa yudo ka ARVs wa yudo nono but koro en gi cancer en gi diabetes screening goeko gin pesa so mae yudo ka bedo ne jowa mang'eny giyudo pek koro gima watemo the advocacy ma watemo timo en ni piny ngima gi sirkal onego bed ni ng'eyo ni yes wadak gi kute mag ayaki but apart from that one gi advanced HIV disease to advanced HIV disease mondo kik olandre mondo wa contain ere kony ma ginyalo miyowa wan kaka wan watimo that advocacy capacity building ne jowa but wanido wadwaro jogo bende mamako lwetwa waonge gi medical background as such but at least from experience nikech dak gi tuo moko gi tiyudo ka koro anyalo mako badi kaka an asedak gi high blood pressure as one of the advanced HIV disease to chopo kama koro en so advanced nikech my yath ma mild mar high blood pressure cha chuno ni okamuonye amuonyo a different regime iyudo kata ni muonyo yath ariyo then ichaki duogi yud gimoro kaka diabetes mabendo opogore koro gima wawacho ni moving forward wadwaro ni piny ngima ong'e ni jogo modak gi tuoche mag ayaki nitiere gi tuoche moko kando to wanyalo konyore nade chon ne ji tiyo gi yedhe mag nyaluogi to waseneno jogo makata nowe yath ni gin koro gitiyo gi herbal gi ng'eny gi ne walalo koro advocacy wa maduong' kae en ni sirkal omiwa support in containing the advanced HIV disease by doing the right diagnosis. Sama dhie clinic cha, clinician cha, en gi capacity mar diagnose ni an gi diabetes, to en diabetes what level, osechopo kanyo. An gi cancer, to cancer ni osechopo level mani. Nikech yudo ka wrong diagnosis ema hinyowa. Koro gima wawacho ni wayud quality service manyalo take care of the advanced HIV disease. To mano inyalo tim nade through our advocacy platforms, but at the service provider level, wayud quality diagnosis and services manyalo contain this advanced HIV disease. Ero kama na inyano dana ka yo masani ka to banga duoka kudo Austin bende mantie kama ndo miomed no paro bende ko ne go tuoche malandore nikech ayaki ayenya bende manya bedo jo matindo bende pod kia kata maging'eyo bade bed ni opondo mapontiere kar kansa wona ginusia ko mo jonga ka yo masani adogo kod mathoth tielo mogik mane chino ni mar mbakoromo kekidi mabor. Ordinary Kenyans are winning big every day with Jipange na View Sasa. Over 3 million shillings already awarded. You can also be our lucky winner. Simply subscribe to View Sasa from as low as 50 bob through paybill number 724177, account number, your telephone number. Watch your favorite shows and you could be our daily, weekly and even the grand prize winner of 2 million Kenya shillings. Nikisema View, mnasema Sasa. View Sasa. The more you subscribe and watch, the more your chances of winning. Simply subscribe to View Sasa through paybill number 724177, account number, your telephone number. Jipange na View Sasa. Subscribe, watch and get rewarded. Jipange na View Sasa. Apenyi baba duoka Raile mane dwaro koso mola ikoru enyo kuma noregie
magikawa kwamboa apenji wono simbo dwoko wa joluo kaile mane dwaro koso malaiko rwenyo kumano orgie. Mondo mi yud thuma mar Raila Tribute kaka sikiza tube mari D *811 *343 #. Ramogi TV eod jothumbe duto. Pari. En ng'ama longa inyo kuomi. Jok modongo ino kideo gi kata matin. Mayie. Kum mari biro bedo mai. Ibo bet mabor gi herani. To kendo ni ibo bet mabor gi niti. Eka mondo in bendi ng'e ni en ang'o ma ng'ato nyalo time piny kae maduong' mondo eka en oyud herani mar adier. Waing'eyo ni pari no wuok kae to wan pok wayude. Wan wasemanyi kumoro amora to wake kata kuma entie. FOMO? We say no more FOMO. Not when you have happy hour. Download and use my Airtel app or simply dial *544#. Always be in the know. Buy the happy hour bundle today. Now bado tuna grow. Airtel. Chako chon loyo dhi kajuoga. Ma tiende ni bedo gi ikruok momondo geng'o masiche kod midhiero mang'eny mabiro e ngima dhano. This festive season, let your love story take flight through Istanbul glowing streets and Cappadocia's timeless skies, because togetherness deserves a destination as unforgettable as your bond. A journey that feels like falling in love all over again. Enjoy 8 remarkable nights in Turkey from just $2,280 per person sharing. Explore culture, color, and charm. And yes, you can pay with our Lipa Pole Pole plan. This December, make time for love, laughter, and discovery. View travel, moments that matter, memories that last. Nyakora mogo jong majeni kendo ma en tielo mar ariyo kendo tielo mogik e chero ni mar mbako romo kae ka warango gik mopogore opogore mana go waksingo ni gani chero mar mbako romo ka warango gik mopogore opogore matimore kor gwenge kawuono jatend piny Kenya William Ruto sidho kondo ne ruodhi ka chelo koda ka jolupgi ka entiere kaunti mar Nairobi kar ka wawinjane ka kotwa ka to bango duoge chenro karka. I am going to have an extensive conversation with you based on the request. There was a request placed during the Jukwaa la Usalama engagements that because you are officers under the office of the president, and whenever I walk around, whenever I travel around Kenya, I sometimes get shocked, in a remote place. I find that there is a plaque there, office of the president. And sometimes I wonder how I have an office in some very remote place. And because you are officers under the office of the president, it is only fair that you meet the president. And so that appointment is tomorrow morning for breakfast, and then we will have an extensive conversation. Kwa sababu nyinyi mlikuwa mnanitafuta na mimi pia nilikuwa nawatafuta. So tutakutana kesho. Mimi nataka niwapongeze machiefs wetu, assistant chiefs wetu. Kazi ile mnafanya mashinani. Nyinyi ni kiungo ya muhimu sana kati ya serikali na wananchi. Na mimi nawatambua kwa kazi nzuri mnayofanya. Sio kazi rahisi, ni kazi ya kujitolea. Ni kazi ya kushirikisha idara tofauti tofauti, wizara tofauti tofauti. Na kazi hiyo ni kazi ambayo inahitaji officers ambao wamejitolea. Mimi nawashukuru sana kwa kujitolea kwenu, kwa ile kazi mnafanya. Mumesikia ya kwamba mbali na kazi ambayo tunaendesha kama serikali, ya kilimo, ya afya, ya affordable housing,
ya masomo. Pia tuko na changamoto ya mambo ya ukosefu wa usalama. Nyinyi mnajua ya kwamba tuko na tatizo katika sehemu mbalimbali: wizi wa ng'ombe, banditry, wahuni, wakora wanawasumbua wananchi na kuleta maafa. Katika hizo sehemu zote, mimi nataka niwaulize nyinyi kama officers, frontline officers, wale officers wa mstari ya mbele, nyinyi ndio mtatusaidia kujua hawa watu ni kina nani, kwa sababu haiwezekani wahalifu waishi mahali popote Kenya pasipojulikana, kwa sababu tuko na chief na assistant chief kwa kila kona ya taifa letu la Kenya. Vile vile mambo ya madawa ya kulevya ni tatizo ambalo lazima tulikabili kwa pamoja kama taifa. Tunapoteza vijana wengi ambao wanaangaishwa na madawa ya kulevya na ulevi na mambo yale mengine yote ambayo yanasababisha hata uhalifu uendelee katika sehemu tofauti tofauti. Na tumekubaliana ya kwamba mambo ya madawa ya kulevya, mambo ya pombe haramu, tutafanya kazi hiyo as a whole of government approach, tukiongozwa na ngao officers. Vile vile tumekubaliana ya kwamba sisi ni nchi ambayo tunafuata sheria. Wale ambao wanatumia vijana kama wahuni, watu ambao wanatumika kulete fujo, kupiganisha wananchi, kulete maafa, hawa ni watu ambao hatuwezi kukubali. Na nishamueleza Inspector General wetu wa polisi kwamba watu hawa wote lazima wachukuliwe hatua kali za kisheria, ndio tukomeshe uhuni na mambo ambayo yanaharibu. Wejuang mano Jatend Piny Kenya William Ruto ka entiere Embakasi mano nyasino mar graduation kata sidho kondo ne ruodhi kachalo koda ka jolupgi nyasi mabendo yuoro kinyi ma kawuono wang'eyo wadhi nyime ka kod twak koro waduoga ne studio karaka ka wamedo mana penji karaka ni to warangeyo machalale dongi thuolo madarom ka e dakika 10 kata 11 watikode makare ka to bageno video thuolo mar tieko an ka kod Austin gino maida wacho karaka ng'eni tie ote mabende osebedo ka donjo kuom jowinjo achiel kuom wacho kani Manuko Jacobs kachel koda ka Lazaro Kanyamboka ngasom gi bangi. Austin atiere kasani gi nyamedo gino mabeno yo ka kuo wuko mano. Kamano agoero kamano ne Cleophas ne jowinjo kada wuoyo kada medo kar tuoche malandore nikech ayaki. Nitiere tuoche malandore nikech ayaki ma gin yudore sana koponi ng'ato oseyudo ayaki to gin very common, machalo kaka TB, tuberculosis. Iyudo ka ene tuo magi tuoche miyudo ka yudore mapiyo kabisa, machalo kaka TB, machalo kaka pneumonia. Nitiere pneumonia ma iyudo ka koro dhi omako kata lungs ma koro kata mana yweyo bedo matek. Mago yudo joma nigi tuo ma tuo osedonjo kuomgi. Gin tuoche ma common sana gi meningitis, gin tuoche madonjo sana, but kuwe tuberculosis kacha kata kadok chien anyalo wacho ni tuoche gi gimomiyo giyudore ma gidonjo ahinya en nikech ka tuoni osedonjo kuomwa, kute mag ayaki osedonjo kuomwa, to dhi okedo kod jolweny makedo kod tuo e dendwa. Jolweny go maga nyalo wacho kaka white blood cells gi dho ngere kata immune system marwa gi dho ngere. Koro yudo ka gisedhi gimako system wago, jolweny wago, to koro tuo moro amora modonjo koro onge kaka inyalo kony nikech jolweny wa ka gisetweyo. Koro emomiyo wajiwo jogo mondo muony yath, nikech sama muony yath cha to yath cha konyo kedo gi tuo ka duoko kute ka piny, to ka giseduoko kute ka piny to jolweny wa yudo thuolo ginyalo kedo gi tuoche madonjo. Koro yudo koponi wa muony yath maber, waritore maber, to TB ginigo gin tuoche ma koro inyalo geng' gi white blood gi immune system wakoro nyalo geng'o gi. To kuponi okwa muony yath maber, emomiyo watemo mondo wajiw jowa mondo muony yath maber, ochiem maber, odag maber, oritre kaka doctors gi ong'iso gi.
Koro magi gik ma wayudo ka ahinya mokwongo kapok nikech koponi okang'wa muonyo maber to tuoche kosedonjo chuno ni gimbe wadhi thiedho gi yedhe mamoko mamargi. Koro wang'iyo kaka ithiedho TB e yo machielo. Koro yudo ka wamuonyo macha mar TB be wamuonyo. Koro wachako muonyo yedhe mang'eny kabisa. But koro kwayo jogewa ni mondo mi gima gitim kisepimori miyudo ni tuo muony yath kabisa mondo mi yath cho duok teko meke kute ka piny gimiluongo ni viral load odog piny kabisa makoro ginyalo kedo gi tuoche mora mora nikech koponi gine no dhi oingo kute ko dhi oingo teko jolweny ka to koro tuo moro kata mana homa yudo mana ka koro keti piny kata mana onda keti keta piny tuo mora mora koro hinyi but koro nitiere tuoche ma common sana mwawacho kaka TB ginego koro kanye kuma ndo medo ka jiwo jowa mondo wamuony yath maber kabisa mondo miyo ginene odwok ginenego piny mondo wadag ndalo mang'eny. Erokamano ahinya. Ng'eni nitiere paro ma an damedo kar kae to an ang'eni gimedhi medo kae odiochieng' manyoro tie nyasi mano bagi kendo kanyo oganda ne wuotho ne gin gi ng'wech mopogore opogore e kaunti mar Nairobi ka oganda lose to nyaka sani wan gi duoko kata penjo mawuok kuom jowinjo feedback wada na yudi ka sani mar mondo mi nitie ote manyalo somo kar kanya achiel ka to bang'e oduoko kar kae Manuko Jacobs wacho kama ma ng'wa thuolo mar duoko waduto kapok wadhi mar yo mapiyo owacho kama gima osehinyo oganda en wich kuot ng'ato tuo to luoro ni konene kokawo yath to idhi lande amoro kod puonj mawinjo ka kuom mawinjo joma ni kod tuo luri kod chike mago mag muonyo yath ibed mangima ka ok idewo ng'ato mano wach mangima mantie kanyo. Ruth Athio Chieng' wacho kamae happy World AIDS Day ne oganda duto ma oseyude gima pok oyude piny na welo ni wachore ni tuo mano mara awang'i en ranyisi mar ayaki adiera ni kanye penjo mangima man kanyo to penjna ni donge muonyo yath aming'a nyalo miyo del ng'iyo gi yath mano wacho resistance cha an kacho kodaka Austin nyalo ng'iyo gi yath makata malaria koro komaki to nyalo dhi kodi to bende yedhe gi en adiere ni gi weekend del koso mogik owacho ni to ji oritre kata bed ni yedhe nitiere magalo lakini ok githiedh chuth. It's a condition wacho ni ma idak godo the rest of your life. Therefore, prevention is better than cure. Aluo tu akano moja inako. Wachako dote ariyo mantie ka, kachel kodaka. Nyithino mane school kikaka giritre e kindeni. Erokamano ahinya Cleophas. Ruth Nyathio Chieng' gima nyalo nyise en ni ritruok no. Mano to is a priority number 1. Yadhni wamuonye, to wamuonye mondo suppress the viral load. Teko mar kuteka wadwa ni waduok piny. Sami duoko imuonyo yath mi duoko kuteka piny. Iyudo kata malaria ginego kobiro tok chandi. Ana wuono kanyal paro the last time ana bedo gi homa kata malaria. Nikech yadha amuonyo religiously. Okadeo ni dwa ng'iya. Anema ang'e chalna. To monda dag higni mang'eny. Nikech dak 23 years ka muonyo yath ok en a short time. To magi mana kao e chunya ma wacho ni adwaro ni monda bed ranyisi namba 1 ne jogo moluora nyithindo mapuonjo jonyuol wede kod osiepe ni nyalo bedo gi kute mag ayaki ti dak kendi dak maber moloyo kata jok ma wacho ni gi ngimago in quotes. Nyithindo ma wan go e school aja puonj seche moko wayudo pek nikech ang'o janyuol ong'eno nyuolo nyathi man gi kutegi to ma timore nikech kokiluwo chik mar daktar at PMTCT level cha tibo yudo ka bedo shida. Kwayo maduong' ne jonyuol nyuolo nyathi miye yath are 2 things but acceptance is key. Jonyuol onego bed ni mokwongo oyie ni nyathina ni nanyuole ten gi condition ta support nade nikech emomiyo ng'eny gi yudo akweda mane Austin wacho e skunde gi nikech nyathini kia odhi chope skul to yudo ka nyawadgi muonyo yath to kopenjo nyawadgi cha to nyawadgi biro nyise ni an yadhni amuonyo nikech nonyuola gi kute mag ayaki kor ka nyathi yudo buok. Koro otena ne jonyuol ntiere age appropriate ma kata the medics ong'eyo
mako chopo to nyathi onego ket piny kinyise ni yadhni imuonye to mae gimomi imuonye. Yes. Mondo mi okony nyathicha, nyathicha oyiere ni an nonyuola gi tuo tanyalo dak. Kendo anyalo muonyo yath machop okang' ma mama gi baba nochope. Kamano. Kamano. Angabiri mondo mi anga yudwach mogik iri gi point mari mogik pende mangichiwo kar kanyo. Austin kantiere iri kar kanyo. Nitiere weche miwacho kacha ni gin efforts menyalo bedo ka kiketo mondo mi odwok piny advanced HIV disease. Magi moting'o kaka itudruok kod jopiny rango ni clinics bende jogi odhi timo testing e kinde makare kiwacho ni early identification miwacho ni bende en essential ahinya kata en gimoro monego bed ni miyo pek madwarore e kinde oganda kachiel koda ka ting' ma jogweng' bende nitiere godo kata community kiwacho ni community engagement en ga mane mantiere kama nyalo miyo oganda bende wuog oko mondo mi osir chenro machalo kamae. Mano bende ang'ami kanyo kiwacho ang'imeda kanyo gi wach mari mogik gi yote mari ni jogi duto modu chieng' makawuono dialo duchieng'. Kamano. Adwana duoke gi wach ma jawinjo moro penjo kanyo ni akwede mawuoyo akwede iluoro. Iyudo ka ng'ato otuo kata oseng'eyo ni otuo to luor dhi kawo yath nikech kata kidhi e center wach kata ni gino yuda to an dalawa kucho to center wa mwadhiye aneno kanyo kakalo kadhi jionge kata ni tich adek cha ikawo yath kacha. Koro iyudo ka ong'e ni joma donjo kanyo tich adek madhi e wing ni mago joma tuo. Koro iyudo kobedo gi luoro kodwar ni mondo tim ang'o onene. Koro kanyo kaduoko jawinjo wacha kaka nowacho awacho ni kik iket wich kuot nikech kiketo wich kuot tin ema idhi hinyori. Odhi adhiya ng'ato ka ng'ato dhi adhiya tim ang'o okaw yath mondo muony odag maber kik ibed gi wich kuot. Then kabiro kari kanyo watemo wadwaro ni wabed gi friendly joma miyo ji yath ma friendly ma wuoyo gi ji mok bed ga kwede. Yudo kata kopo ni idhi facility to awach ni kata ka kijana matis odhi facility to yudo youth moro manyalo wuoyo kode maber manyalo guide maber ma wuoyo kode maber mang'ise ong'eyo kaka gino en mok samoro kiyudo ka ng'ato dhi to yudo ng'ama wuoyo kode mabage ma koro ofeel ni en e world ne kende. Magi gik motemo kedogo mondo mi wang'e obed ni wa campaign mondo ging'e ni gini en gima yudo ji to ok en giko mar ang'owa mar ngima pod wanyalo dak. Koro watemo ng'iso gi yore monego gitim go ang'owa gidag godo. Kamano. Erokamano ahinya. Antiere iri kang'i duoko penjo ang' ibed gi thuolo mar miyo wach mari mogik gi yote mari. Erokamano Cleophas. Wachna mogik en ni odiochieng' ni bing' odiochieng' ma waparogo gigo ma wasetimo okang' ma wasekawo e yo mar chenro mar ensure ni jogo modak gi kute mar ayaki odak maber kata gi tuo kamano. En ni wamed wuoyo, wamed go mbaka, wamed sirore kendo wamed makore. To maduong' mogik dwaher ni sirkal seche magi pango chenro mag kaka gi supportwa wabede the drawing board. Ok ni i-discuss wach mar jogo modak gi kute to jogo onge, duond gi ok winji. Obira chien ka ji ose decide ni mae matimore. Wadwa ni wan be wabed kacha. Cleophas moro mawacho ni an kaka ng'ama odak gi tuo magi mae madwa notim. Of course ok nyal tim gite. But voice wano is important, especially with the advanced HIV disease. Mondo konywa wadagi. Yes. And then my parting shot, happy World AIDS Day. To mogik ne family na. Dakaw thuolo ni mar go mos ahinya kuom lal mar mamana. Japuonj Dina Molo Karo, manyocha onindo tarik 27. Go mos ne jo Ugenya gi jo Kanyada. So lamona ni wabotimo chenro mar mama maber mondo wakan japuonj Nyasego kama ber to chunye mondo med yweyo gi ruoth. Erokamano ahinya. Erokamano kendo mos ahinya ne nyuol mari kuom nindo mar mama. Mos ahinya ne jo Ugenya gi jo Asego
duto mangima. An agunero kamano kachiel koda ka Austin kuno thuolo mar bedo kod okinyi ma kawuono dakika osekalo 51 tok saa 4 mar okinyi ma kawuono. Mane makelo e giko ne antiere kae kod Austin Orage ma bende en jalno makedo ratiro mag jogo modak kod kute mag tuno mano mar ayaki kachiel koda ka an Okaro ma bende en jakanyo mano mar riwruogno mano mar Nefak. Agunero kamano kobedo koda kendo kuom winjo ote mawuoro kar kawa gi kendo waketo gi e chunywa mwasomo moduoki en twak madhi nyime. Donje mbui maro mag Ramogi TV inyalo luwe kamoro amora ma intiere. Wacho ni riwruogno mar Nefak bende nitie kamoro amora kacha minyalo tudi kod achiel kachiel mar mondo mi ibedane kod ng'eyo ka dipo ni intiere kod tuono mano mar ayaki. Nyinga Cleophas Oluoch ne kisumo kanya kod mukeo nyaka chisango uriti masani med neno chenro mamoko mabiro e Ramogi TV.